mar jatend komiti ma ochung' ne weche mag omenda e od bura miluongo ni PAC. En kom ma bende ne nitiere kaka ne samoro paro ne wachore od bura. Ne dwaro bedo jatend kweth manok e od bura mamalo mar piny Kenya kaka ni bedo e kinde mokalo to mane ok otimore. Jomoko wacho ni ma nyalo bedo ni emomiyo iyi koro wang' kendo idwa bolo kom ni piny ka pany kech. Ma adiri moro bende nitiere wach ni. Ando ngandano an ka yo wang' mokanda. Ng'ama yok de wang'. You see, kom mar bedo jatend kweth manok e od bura. Nen koma ne an go e bunge mokalo. Yes. To bunge ni to nyoko ni gabedi. Manya diri makende. Kaka ne wuoyo gi jatenda, ne ningo bed ni adibedo e cabinet. To kaka Nyasaye loso gige, nachaka bunge. So obviously an aparo, ni kaluwore gi tich mane atiyo, noningo bed ni adhi mbele gi tija kaka minority leader. But chal ka gima nomiya emotion. So ne okomora, mano wach mano wagoyo mbaka gi party leader mara, ma en bende ne owinjo kama ne okodonjo maber. But nosekalo. To ok anyal wacho ni amor gi wachno, pod ok amor, but ok en wach masani. Wach masani utuch kuom joma pod neno ni kamoro Mbadi onego med ni duoko wiye chien moloyo kaka oseduoko wiye. Ogole jakom mar party. Takono gini bedo na jakom mar party